Luoro e kind jogo ma odak kod kute mag ayaki pod miyo moko kuomgi ok muony yath maduoko teko mag kute mag ayaki piny mong'ere kaka ARVs, gino mamiyo jogo ma odak kod kute mag ayaki pod nyalo keyo kutegi. Kata kamano, lony mokel mar sindan michuoyo diriyo higa mar geng'o kutegi bende nyalo kelo lokruok maduong' e kedo gi kute mag ayaki. Jafwambo marwa e kaunti ma Migori, George Juma, nigi ler mathoth. Maromo jo Kenya milion 1.4 odak kod kutego mag ayaki, ka kuom kwanne maromo 2.2 gin joma chuo to 4.5 gin joma mine. Okenge oseketi kendo imedo keto mar landruok mag kutego mag ayaki e pacho kae. E higa mar 2011, piny Kenya ne osidho chenro mar neno ni oganda modak kod kutego mag ayaki omuony yath makare, kendo tika ikweda kaachiel kod luoro ne jogo modak kod kute mag ayaki. Mae nobiro kod nonro mane otim e kind higa mag 2007 nyaka 2016 mane oyango ni ng'at modak kod kute mag ayaki to muony yath makare chopo kama koro teko mag kute koro dok piny kendo ok onyal keyo kutegi. Mae idendo kaka U2U, ma bende ong'ere kaka undetected equals untransmittable. Yoni mar kedo kod landruok mag kutego mag ayaki pod kale ohinga mathoth nikech luoro kod akweda ni jogo modak kod kutego mag ayaki. Moko kuom jogo modak kod kutego mag ayaki pod ok muony yath makare nikech luoro kaachiel kod akweda. Mae osemiyo moko kuom jogo modak kod kutego mag ayaki, piny owacho, orwego moko mago mag piny owacho obiro kod yore mopogore opogore mar neno ni jogo eko ma odak kod kutego mag ayaki ok obedo kod luoro kendo gimuonyo yath e yono madwarore. Chenro mar keto jogo eko ma odak kod kutego mag ayaki e grube mar ji 10 kendo achiel kuomgi omonegi yath ma idendo kaka community ART group madhi nyime e sub-county mandhiwe kaunti ma Homa Bay osekonyo e kedo kod luoro kaachiel kod akweda ne jogo eko modak kod kutego mag ayaki. Nitiere nyamrerwa ma omo yath to kendo achiel kuomgi ma osebedo motegno kaluwore gi weche mipuonjo osiptal, embo koro jawre ratiro no nyalo dhi mondo otim ang'o, odhi omne jowadgi yath mokelnegi. To kendo gikeno secret makata ng'ama ni machielo manoko mok ni e weche giendi orito mok ng'ato ok ding'e ni gima kamaendi timore machalo kama. To gino osemiyo joma ng'eny sana koro sani wawacho ji 30 mosekony e weche giendi kendo gi ngima gi ber kabisa. Jena Nyango men nyamrerwa e gwego mag Ndhiwa mane wuok kind romo mane okelo kamoro achiel jolony e wechego mag thieth, jofwambo kod oganda mopogore opogore. Romo manolosi kod riwruogno ma otisi kaka Media for Environment, Science, Health and Agriculture kata MESHA, ka otende riwruogno mar International Research Center kata IDRC, wach ni chenro ni osekonyogi e kedo kod landruok mag kutego mag ayaki e gwengego. Ka gibedo to ng'ato achiel nyalo dhi e klinik to jomoko dong'. Koro imiyo jogo ng'ato achiel modhino imiyo yedhe ji 10 kendo ikelo negi. Ae bas jomoko be ne nitiere mane nigi luoro mar dhi riede bench. Ka ging'e ka jang jomoko nenogi to dhi kuodhogi oko ni gin gi tuono. Anyangwa ni bang' kosium yedhego mag landruok mag kutego mag ayaki ne jogo eko ma odak kod kutego mag ayaki e grubegi. Gima koro gitimo maduong' kaka nyamrerwa en luwogi nyaka kuonde ma gidake mar ng'iyo ne gimuonyogi makare. Kosedhi abiro dhi ng'iyo ni bende omuonyo yedhegi maber, bende yedhegi otiyo godo koso seche moko oweyogi. Ka yudo ka ng'ato moro weyo mabedo defaulter ta ore achaka wuoyo kode aori osiptal. Alice Michael, menja chiw thieth e sub-county Ndhiwa, wacho ni ka okalo kuom chenroni mar keto joma odak kod kutego mag ayaki e grube kendo achiel kuomgi koro omnegi yedhe osemiyo kwan jogo bende koro weyo mok muony yath osedok piny e gwengego. Osepim no yudni Gokimi to pod odhi dala obeda beda ok odwa kata yawre ratiro ni en gi tuoni ma nyaka ng'ine ni koro to rumo te gino pod nitie kendo gino pod inyowa kabisa made wanyalo yudo yo minyal tieke godo stigma pod nitie. Lipot mogol kod bad migawo mag landruok mag kutego mag ayaki e pacho kae mong'ere kaka The National Syndemic and Disease Control Council yangono oganda mathoth ma odak kod kutego mag ayaki pod teko mag kutegi koro pok odok piny kaka dwarore ma idendo kaka viral suppression. George Juma, Ramogi TV.